Kidi wachni kelo chochni mang'eny mokalo. Mokwongo, katiba mane jo Kenya nopuodho mwaka mar 2010 wacho ni jatend piny Kenya e ranyisi mar achiel, symbol of national unity. Very good. To kaka gik moko osebedo ka timore, miyo ji bedo gi penjo mopogore opogore. Gwelo mag jotend migepe kod jogoro mongirore ma kaka nyo obedo cha. Nya neno kanyo ka nitiere kwan ji buora ma nyo walo, nyo ried ne jopiny mondo mi onen gi wang'gi. Be mano romo? Owadwa. Koso bin nitiere wuondruok moro migoyo kanyo e yor dwaro chopo interest mar ng'ato? Romo to pok oromo, lakini safar mar kilomita 100 chakore go okang' achiel. Nyaka kama wantiere, adwa wach ni nitiere piny kaka en to gi piny kaka onego obedi. Katiba kaka gima konyowa bedo kaka oganda nyisowa piny kaka onego obedi, to nitie piny bende kaka en. Wach achiel en ni nwanyalo amua wan kaka oganda Luo mwathal gi sirikandni. To sama wathal gi sirikandni, nikech wacho ni katiba nitie, to nwabiro yudo 350 cha, wabiro yudo bilion 8 Migori, bilion 8 ki Homa Bay, Kisumo gi Siaya. To en samoro ka tok kanyo no, to koro onge gima chielo mabiro. Pesa madong' malang' e wi bilion 350 cha, ma national government dong' go cha, ni ibiro tigo kuonde machielo, idhi gergo Dongo Kundu, ibiro tigo Eldoret National Airport, International Airport, itigo kuonde mamoko to thurwa ne ok onyal bire. Omiyo gima wawacho, nitiere appointments mabiro mbele ka mag parastatals, both board directors to gi CEOs. Ambassadors kaka Waziri Omulo wacho no. Gik mang'eny mabiro e sirikandni. Kama koro wachope gi jowa, siasa wa mapile pile mwagoyo en ga ni wanago siasa mar adieri, mar ratiro. To penjo en ni koro siasa wa mar ratiro ni chopo kodwa kanye? Kama ochope kodwa en ni waseyudo ka wadonjo e gima iluongo ni systemic marginalization. Wang'ado tiendwa wawegi oko mar sirikal. Kirango sirikal molos mwaka 63, joluo ne nigi up to 25% representation e cabinet. To mano osebedo ka dok chien ma koro sani aneno ka cabinet wana gi dhano matin. Kochako medore gi dhier mathurwa, kwanyalo shirikiana gi sirikandni mondo wakel dongruok thurwa, mondo wayud kaka watieko dhier mathurwa, mondo wayud kaka wakelo yore manyien mag yuto, new avenues of job creation. Kaka koro wach mar maritime manyo okelo, ma koro tiende ni Lake Victoria wachako koro utilize properly kaka resource mathurwa. Tiende ni e higni 5 mabiro, kwa nyalo ng'ado dhier gi nus, we can cut poverty by half. Luo Nyanza, wanyalo wacho ni wakonyore e sirikandni. Koro mano aparo ni gima koro muhimu sani e, ma mondo watim ne jowa, nikech all politics are local. Kwachako amua, wachako sani ni wadwa chako gi gima kisungu wacho ni espouse ideals. Wacho ni piny onego obed kama. To jogi nyalo sika sika kamalowa kaka gisiko ka gimalowa pile, ma koro gima tin ema gikelonwa, to osuru to wachulo mana kaka jomamoko. Erokamano.